nyaka giko. Kawachako ni Jatend migao mar arita kwe Kithure Kindiki okoni winjruok osebedo kare e kind ogai mar obila kod commission matayo tije apisas mag obila NPC ewi kaka owilo kata medo lemo obila ma thurka. Koloso nyim komiti mar od bura mochung'ne weche arita kod telo, Kindiki bende oyango ni mana apisas mag obila mani kod lony moyiedhi biro ter mondo mi okonye kedo kod jomaundu e piny mar Haiti. George Bati mioler. Bang' ywaruok bedo e kind ogai mar obila Jafet Koome kod duol mochung'ne tije obila NPSC wi ng'at mani kod teko e wilo kendo medo obila lemo. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki oyango ni giseketo weche kare kendo apise ariyogo nyaka koro tii kanyakla. And I've made these views known to both the Commission and the Inspector General when they were squabbling in public. That whereas the Commission has the powers, receiving recommendations on promotions and transfers from the Inspector General is the right thing, and it's actually what should happen, especially when dealing with an armed agency. Koloso bangwele kod komiti mar weche mag arita kod telo, Kindiki olero ni onge ng'ata mak mano ogai mar obila emani kod teko mar yango obila mowinjo wil kata med lemo, kendo chwalo paro makamano ne commission mang'iyo tije mag obila manyalo yie kod parono kata wite oko. The junior ranks up to inspector, it should be the IG to make a decision, of course with the concurrence of the commission, when there is a delegated instrument, an instrument of delegation. Above the rank, from superintendent and above, the recommendation is done to the commission by the IG for approval or lack thereof by the commission. Bang' penjo wuok ka bende en gima kare, jatend migao golo chik mondo mi wil obila mosetie gweng' achiel kuom higni 3. Kindiki okoni chik oyiene timo mano nikech en okang' mar jiwo arita ma thurka, kendo ni ok en wach mar loko apisa achiel, to en kelo lokruok e sekta mar obila kaluwore kod dwaro mar chik. The cabinet secretary cannot direct the Inspector General transfer this officer, promote officer Y. But just yesterday, we have given directives that all officers who have served for 3 years across the country must move. That is a policy decision. Ewi dwaro mar piny Kenya mondo tero obila moko e piny Haiti odhi okony rakruok kod jomaundu mamedo rocho arita e pinyno, jatend migao mar arita Kithure Kindiki olero ni mano obila mani kod lony moyiedhi ema ibiro ter mondo ket kwe e pinyno. Poni od bura obiro podho tero apisago mondo mi oriwre kod obila mawuok e pinje mamoko 27 moseyango tero obila magi e piny mar Haiti. We have already dispatched an assessment team to Haiti composing of representatives of the National Police Service. The Inspector General Police is here, but also the Foreign Affairs Ministry. Already a team has visited Haiti. It has come back. Before that request is acceded to, the National Security Council, which is chaired by the President, must meet, formalize the request, and transmit a request for approval to the National Assembly and Senate. Kakoro piny owacho osenyiso chiwruok mare dhi jolo oganda ma jopiny Haiti e kedo kod kweth maundu ma okonore e pinyno. Ting' koro dong' ne od bura mar puodho dwaro makamano eka apisago obi owuog e pacho ka. George Bati, Ramogi TV.